Macheni nyakura mo jongo weche manyien okiny ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka chisango wachako ni jatend piny William Ruto odhi nyime kod nyono e chuodho jalupne machon Rigathi Gachagua kuom nyayo siasa mago mag pogruok kod akwede. Jatend piny ojiwo oganda jo Kenya mondo mi obed gi yie kod sirkal ka opuoyo gai mar ODM Raila Odinga ma wacho ni oketo Kenya mbele kendo yie mar siro lwedo sirkal mar Kenya Kwanza. Ifamaro mar siasa Chris Owino nigi mathoth. E nyasi mar chiwo udi manyasani manengogi ogonyore ne jodak ma Mukuru kwa Njenga e bore Nairobi, siasa mag sirikal mar broad-based okaw thuolo manyime. Ametufikisha. Jatend piny William Ruto odhi nyime kod chuodho jalupne machon Rigathi Gachagua ka oyango ni piny Kenya onge kod nafas mar jotelo mag akwede mag dho udi. I will work with courageous leaders, people who believe in Kenya. People who believe in the transformation of Kenya, not mere politicians who believe in convenience, who believe in nothing, who believe in retrogressive politics. We don't share a vision with the tribalists. We don't share a vision with the haters. We don't share a vision with people who believe in the disunity of our nation. We share the vision with the people who believe in the unity of Kenya, who believe in a broad-based arrangement. Wabunge wa Nairobi tuna support broad-based na tunakusupport kabisa kama rais wetu, na tunasema 10 bila break. 10 bila break. Wangaposema 10 bila break. Nasikia wengine wanapenda kuongea huko, wanakutishia maisha, wanasema sitakuaje, hiyo one term ni yao. Sisi hatuendi maandamano tena, sisi hatuendi kwa barabara tena, tuko kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. Ruto odok ne chenro mag dongruok ma sirikal mar Kenya Kwanza oseketo e tim ka chenro mag gero udi manyasani e nengo moyweyo ka onyiso oganda jo Kenya mondo bed gi yie kod sirikal mare. This is going to be how we transform our nation, and I am very proud to be part of the leadership that is making the decisions that is seeing the transformation of our nation. I want to encourage us to believe in our country, to believe in ourselves, to believe in Kenya, because if we don't believe in this country, we will let down our nation, and our independence will be meaningless if we don't believe in our nation. Kuom thuolo machielo, jatend piny osungo siep manyien Raila Odinga kuom weyo tenge pogruok magi mag siasa kendo yie mar siro sirikal mar Kenya Kwanza lwedo kaka yo mar kelo kwe kod dongruok ne jopiny. And I must thank leaders from across the political divide, more particularly the Honorable Raila Odinga, for agreeing that this country requires the unity of nation, the coming together of citizens and leaders to work together for the transformation of Kenya. And I want to promise you that I will continue to lead from the front, and nothing, I say, nothing by the grace of God is going to stop us from achieving the transformation of Kenya. Ruto oparo ni jasiki mag siasa nigi ikore mara kore kode e paw siasa ka kinde mag siasa ochopo. Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kamachielo oganda maromo 1,000 kod 80 odiochieng' manyoro nochiwne gi ofungu mag utegi e bwo chenro mag gedo mag ute manengogi ogonyore. Nyasi moketo ayanga nyasi mar keto ayanga utego notele kod jatend piny William Ruto e kar dak mano ma Mukuru kwa Njenga, Nairobi. Moko kuom weg udigo onyiso mor margi ka giwacho ni okang' makamano dhi bero ngimagi. Lida Okeyo nigi ler. Okinyi makawuono e kar dak ma Mukuru kwa Njenga masani otisi ni Mukuru Estate e bure Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto nochopo mar chiwo ute manengogi ogonyore ayanga ne wegi. Mor kod ilo nopong'o kar dak manyienno ka jatend piny ne chiwo fungu ne weg ute maromo 1,080.
Jodak go nyiso mor margi gi chenrono ka jatend piny Kenya olero ni kwan ute ma igeno gere kar dakno romo ute 13,248 e bwo chenro mare mar bottom up economic agenda. Wadonjo e od Kevin Odhiambo. Odhiambo tiyo tij wang'o chumbe kod loso mwandu mag gedo. Ok onyal pando mor mare ka odonje ode, kama koro biro jotie bang' dak e ute mongohore kama kata rita maber ne onge. Awinjo ka mor kabisa kuom bedo gi ot moluongo nyigi mamari ma with the future, in the future ok ibiro bedo ni chulo rent. Koro chalo ng'ama odak e dalani. To ere kaka noyudo odni? Giwacho ni mondo process KRA pin, tax compliant certificate, gidwaro mini M-Pesa mini settlement mari mar 6 months, then gidwaro passport photocopy, then kod photocopy of the ID. Mago documents madwarre to koro register to koro imiyi ot. En pesa di ma ibiro chul e ot ka ot? Tie pesa moro monego beni ichulo mar lawyer en 5,000. Then tiere deposit ni nowach ni koro government ema chulo ni mar 63,000. Government garamia ni man. Rent en 3,900 per month. Pesa monego beni chulo te en 640,000. Oda en bed sita. Abro bedo ka chulo koro. In fact, then tiere additional amount of 211. Tiere loan moro ma be sirkal omiyo ji mar nyiewo furnitures. Gimede kanyo koro dhi amount to odhi bedo koro 4,100 per month. Koro adhi chulo 4,100. Ogola e kijiji. Tasedak kanyo, inuang ka ot en od mabati, ichulo odno, to pod odong mar wuon go. Ok obed oda. Ichule single 3,500. Compared gi ka wachulo single 3,800. To wachulo ot, at the same time, ot bedo mara. Unajua kuishi nyumba kama hizi ya watu wote, tumeishi kijiji, yo mabati, kuna mahali ya choo, lazima ungoje kama ni jioni. Lazima ungoje asubuhi yake ndio uende. Wesi toka nje juu wesi kutakutana na nani? Hakuna njia, hakuna nini, mvua ikinyesha, tuko hapo wote. Sasa hiyo ilikuwa inashinda. Kwanza ukiumwa na tumbo, Kaluwore gi jodak go, ute mani kod karenda achiel kata 1 bedroom ibiro chulo siling 5,500, ka ute man kod kuone nindo 2 ibiro chulo 8,500 dwe ka dwe. Kata kamano, pogruok mantie gi ute ma ikombo en ni utegi biro bedo magi giwegi bang' tieko chulogi. President amefanya kitu ya maana sana. Kutoa watu kijiji kuwalete hapa, wanaona ni kama paradise. Kuna mtu hajaiona nyumba kama hii. Ne oganda gi ma oyudo utegi mane ogonyore nyakwaro mga juang' en mor, to kata kamano pod chalo ne gima na lek. Kata kamano gombo margi en mondo jatend piny Kenya William Ruto ochwal chenro makama e kor wenge duto maloko ngima oganda jo Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Mukuru Estate, Nairobi. Joshua Nemano Paradise. Kama chalo na Ramogi ogai mar duond buch ODM Migosi Raila Odinga onyiso jo Kenya mondo miyo ikrene neno olemo ma kweth jotelo mane odonjo sirkal kawuok duond borano biro nyuolo ka osom budget dwe mar 6 ligani. Raila mane oloso Mombasa okoni kata obedo ni duond buch ODM ne otero jolony sirkal, lokruok magi biro kelo biro nyiedhore mos to chutho bang' timo lokruoge e pok mag omenda e migepe ma opogore e pacho kae. Joja oko nigi lerno. En romo mar higa ka higa mane okelo kanyakla riwruog jolony e weche mag omenda midendo ni ISPAC Mombasa. E romono, ogai mar duond buch ODM Migosi Raila Odinga mane en wendo moyiedhi ne osingo ne jo Kenya duto lokruok maduong' e wi weche mag uchumi kokoni jolony mane gimiyo sirkal dhi pedho ayanga lokruoge go kosom budget dwe manyien. ODM donated experts to government. But you know, it was just July last year. We are now in May. They have not done any budget. The first budget is going to be done this year. Mr. Mbadi's Minister for Finance, his budget will be read in Parliament this year, next month in June. So judge, give him time. It's not like instant coffee that you brew and drink at the same time. It takes time.
So give them time, you will see a difference. Ng'ur mosebedo kadhi nyime ewi chenro mag gedo mag udi manengogi ogonyore okoni en mana achiel kuom ranyisi kuonde ma gidhi time lokruok mar neno ni Jo-Kenya duto yudo ratichgi. This housing levy people are paying is going to be converted into an investment so that if you don't get a house, you can be entitled to a refund in the future. So please give ODM time to show you how we can do it. Ne odhi nyime kod goyo oporo e paro mar dwaro ni aguch omenda mageto timo dongruok e kor gwenge NGCDF ogole lwet jood bura kendo chwale tend counties. Ma okoni e yo makende manyalo jiwo chenro mag dongruok e kor gwenge kendo gayo weche mag mibadhi maluoro aguch omenda no e lwet jood bura. You wanted more money to go to the counties than is there. You said minimum 15%, but now that's where they have been stuck. If more money goes down there, a lot of more services can be provided. What expenditures go towards our counties? And maybe what we might want to do is not necessarily disregard the NGCDF, but borrow the NGCDF model to how counties do their budgets. Because you find out of the total allocation for NGCDF, only 4% goes on administration. The entire 96% must go to visible projects on the ground. Ne bende ojiwo piny owacho mondo mi oket maino e dino rode mag mibadhi e pacho ka kokoni lokruok ewi gope ma piny Kenya holo e pinje maoko biro mana bedo koserakruok gi midhiero mar tiyo gi omenda e yo ma ok owinjore. Many countries have been saddled with expensive debts which they cannot pay. The interest rate itself is too high when you take that loan, and it continues to impoverish many poor countries. So the route is to investment, create a conducive environment that will be able to attract investors to come. We have a country that with a lot of potential. If we create an enabling environment, many investors will come to do those projects for which we are now going out to the national market to borrow funding to fund. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jakom komiti od bura mochung'ne loso budget Samuel Atandi ochiwo geno ni sirkal mag counties nyalo dhi yudo pok mano mar omenda moheo bilion 405 iko omenda manyien mano mara 2025-2026 ka otwak kod Ramogi TV e apise. Atandi olero ni komiti mare osetimo twak kod ogai mar ODM Raila Odinga ewi wach mar miyo counties omenda moromo. Migawo mar omenda ne omiyo counties bilion 405 iko omenda mar 2025-2026. Wach mar pogo pesa ne migepe ma dhi county en wach ma pod walose. Bill miluongo ni Divisional Revenue Bill nochwase kalo e od bura mapiny kendo watere e Senate kendo jo Senate be dhi kode mbele. Ang'eyo ni okwabi koso mok wawinjore e kind Senate gi od bura ma National Assembly. To kakisewinjo ni budget wang'ado kabisa nikech pesa mantie wadak gi kakwa nyalo. Wadag ni pesa ma wan go manyalo tiyo go mok wahol pesa mang'eny. Omiyo wadwa ni wawach ni gik moko pesa mang'eny mitiyo go mang'eny to onge, but wabro winjore gi Senate saman bill no chopo mediation. Wabro winjore kod mondo wane ka wanyalo loso duol achiel. Wanyalo medo gi matin kapo ni nyalre mana ka wang'ado kuonde projects moko ma wan go mwakelo wamiyogi, lakini weche tok ber ahinya i weche mag medo pesa mang'eny. Kendo jakom be wasebedo ka waloso go i weche mag pesa go, kendo en be ong'eyo kaka economy chal. Wasebet kode piny, wasepimone, obi oyie ni wamany gimoro wamed, but pod waloso kode gi jite nyaka president. Governor mar Trans Nzoia George Natembeya koro gikone owe kod rambun mar siling 500,000 ka nodonjne kod ketho mar mibadhi e yor chuo orak kod yudo mwandu piny owacho e ataro mar chik, ketho ma bende okwedo jang'ad bura Charles Ondieki. Kata kamano e ng'eto mare ochiwo chik mar dino ne Natembeya dhi apis mare
mano ma Trans Nzoia kuom ndalo 60 kaka yor chiwo thuolo makare ni duol makedo kod mibadhi EACC timo nonro margi. Efinya Kidi ngiler mathoth. Enyim jang'ad bura Charles Ondieki ne en ywaruok makagi kacha e kind apis jamin wach kod okinde mochung'ne Natembeya e bura. Natembeya nodonjone kod ketho mar mibadhi e yor chiwo rak kod yudo mwandu piny owacho, ataro mar chik, ketho mabende Natembeya okwedo. Kaluwore gi apis jamin wach, Natembeya noyudo chudo maromo $1.1 miteno gi orak moro kowuok kuom miyo moyang nyinge kaka Mercy Chelangat mabende en director mar kembe mokariyo. Kembe mabende motelo ne ma nosemiyo rak kod kaunti ma Trans Nzoia. Bende Natembeya itudo gi yuto ma $2.1 kowuok kuom Emmanuel Wafula Masungu. Apis jamin wach e kindego nokwayo doho mondo miyo chiw thuolo mar medo dino ne Natembeya. Wirani nonyalo rocho nonro kendo romo gi joneno mabende gin moko kuom jotije kaunti ma Trans Nzoia. Paro ma okinde Natembeya kotelnegi kod Macharia Njeru nowito oko. Even when it is shown that they will attend trial, we are releasing them on bail will prejudice the trial and therefore the integrity of the trial. This court has a reason, a compelling reason to deny them bail. Your Honor, what was so difficult with just summoning to court, telling him to appear in court on such and such a day? Why all the drama? Arresting the man and putting him in custody. There is no way in the charge sheet that says that the governor abused his office. There is no way in the charge sheet where there is a charge of conflict of interests. Eng'eto mare, jang'ad bura Charles Ondieki noweyo gavana Natembeya gi rambun ma $500,000. Kata kamano, nochiwo chik madino ne Natembeya dhi kata tiye apis mare manie boma ma Kitale kuom thuolo mar ndalo 60. Bende okoyiene Natembeya dhi limbe oko mar piny Kenya ka doho okopuodho. 3 questions for dissemination have commended themselves as follows. That the first accused undertakes not to interfere with witnesses and or evidence. Roman 2. In order to allow EACC secure evidence and witnesses, if any, or if there is further evidence to be secured, the first accused is prevented from going to his office at the county headquarters for a period of 60 days running from today. Burano ibiro winj kendo tarik 3 dwe mar auchiel. Bedo ni gavana ma Trans Nzoia George Natembeya owethuolo, doho ochiwo moko kuom chike mowinjore olu e kindego. Ka kamano ibiro make madinne kendo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Milimani Lokots, Nairobi. Nyakura mojangi kanya makelo giko mag weche manyien sa soromo sa 10:30 mar okinyi ma kawuono wakaw yueyo awe lwet jowetewa Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor mano ka waduo ka kod gazet kod twak mokwongo e chenro mar piny ka wantiere kar ka muting'o nyaka mago matimore gazet na kelo ni weche manyien nyaka Clever Soluoch jagisumo kanya kwar mokio nyaka Sango bedneno Ramogi TV oriti masani.